train diploma in secondary education gin adek. Kagumo TTC, Lugari TTC, togi we will gimoro en Western, abro wacho ni. Koro mago TTCs ma train diploma in secondary education. Kaito TVET National Polytechnics gin 11, apagachiel. Kaito Institutes of Science and Technology bende nitiere mag sirikal. Kaito kendo nitiere TVET institutions mag government to gionge Ministry of Education. Okineka Ministry of Education nitiere State Department of Vocational and Technical Training. Gin gi colleges maggi. Magin 100 and about 180. To nitiere government ministries. Kata kiwacho, for example, Ministry of Agriculture. Gin gi colleges under the Ministry of Agriculture. Bukura Agricultural Training College gi mamoko. Kidhi Ministry of Transport. Nitie Marine Academy. Nitiere Railway Training Institute. Nitie East African School of Aviation gi mamoko. Kibire Ministry of Energy. Nitiere Kengen, more than that, Training Institute gi mamoko. Kibire Ministry of Water, nitie Kenya Water Institute, Kewi, gi mamoko. Koro ministries mag serikal gite, gibe gin gi colleges mag gi magiran. Ministry of Wildlife, Lundiani, Forestry College, and so on. Koro kiriwo gite gin 205. To gi train programs mag diploma, mag craft, mag certificate. To gi artisan. Koro mago e colleges ma nyithindo nyalo apply to. Koro kaka nasewacho kidhi kanyo tiyudo college nikech koro sani in gi result. Koro ka in gi C plane, then ingeni mano qualify for diploma. Ka in C minus, mano ja diploma. Ka in D plus, mano ja craft. Ka in D minus to gi E, mano ja artisan. Nitiere mana kaka ni chake karkacha ngeni penjo po nitiere to sana nitiere portal no mano mar students.kuccps.net. Tindire kata kar login. Ka ichopo kata kar login, tie mano KCSE index number, KCSE year, kachiel koda mano